Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Amorga mar bedo kod odiechieng' wago mbaka. Wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. An iluonga ni Ruth Otieno. Kendo arwaki e chenro ni odiechieng' ma kawuono. Arwako wendwa bende daktari marwa e studio. Obonyiswa ni nyinge ng'a en nyar kanye. Olonyi weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni e penj laktar kawuono. Erokamano Ruth. An iluonga ni Dr. Priska Nyango Mungla. Anya Lego Kalkada. Patiti wadak Siaya. Alonye weche sukari gi hormones moko mang'eny e del. Amor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar wagoye mbaka. Aneno ka iheroga weche mag tuo mar sukari mokalo nikech kanye kumilonye. Kapok wadonjo kanyo nyisa lony ni hie ni ilonye weche mage. Weche sukari mano mokwongo. Aito to sukari ma joma dongo. Ing'e nitie jo daktari machiedho nyithindo but an achiedho joma dongo weche sukari. Aito nitie weche moko mwacho ni hormones koro iluonge ni endocrine disorders. Kapok wadhi mabor ahinya, adwa ni mondo mi wamulane mana matin nono tuo mar sukari nikech kanye kamilonye diabetes. Diabetes mar joma dongo thothne en chandruok mathoro mako ji mang'eny, jogo ma samoro kotimo ang'o kata jogo ma otimo ang'o manyalo bedo kod tuo mar sukari. Nikech ing'e ni seche mwadwa ni wadonje tuoche mag nyarogno kata mag kidneys, bende wakuongo wamul sukari matin koka wadhi e nyiroke kata kidneys. Koro tuo mar sukari en tuo manya yudo ji ka gin gi higni mopogre. Koro nitie ma joma tindo miluongo ni type 1 diabetes, nitie ma joma oneno joma dongo matin miluongo ni type 2, aito nitie ma joma mine mapek mwaluongo ni gestational diabetes. To tuo mar sukari en tuo ma sukari ng'eny e del. To samo ng'eny e del en kipime ka pok ichiemo to kalo 7, kipime kisechiemo ka wawach seche 2 osekalo to kalo 11. To nya yudo ng'ata ng'ata. En mana nitie jok moko ma wang'en sukari, tuo ma sukari nya biro mang'eny molo jomoko. Koro ka ng'ato hike ng'eny mokalo 45 years, joma dongo, joma be tiyo gi yien moko kaka steroids mago seche ma gin gi tuo mar kor miluongo ni asthma, joma madho kong'o, joma ywa ndawa, joma ok tim exercise, joma kilo gi be ng'eny ratiling'eny mwawacho ni gin overweight or gin obese, mago e joma tuo ma sukari nya yudo gi. But nitie jok moko matimo odak maler ma wawacho ni gin healthy to be pod tuo ma sukari nya yudo gi nikech gin gi mwaluongo ni genetic risk factors. Manyiso ni manen kako nyuole mama no konyal onge kako nyalo loko. Wadwa ni mondo mi nikech kawuono ken tuo mar sukari ahinya mowatwake ne wamulia koka wadhi e twak ma en tuo mar nyiroke. Complications mag tuo mar sukari kata midhierni ma tuo mar sukari nyalo kelo ne ng'ato anya joma dongo nikech kanye kumilonye. Koro ing'e gimomiyo be wahero wacho to sewacho tuo mar sukari kata higa mokalo ne wawache ndi wasewuoye kabisa. To gimomiyo kwa olga wuoye nikech gin koro complications ma tuo ma sukari nya kelo. To tuo ma sukari nya affect dendi duto. Kwa ng'iyoga kata seche moko kwachako malo ema mi ji tuoche kaina mege stroke, ema mi ji be bedo blind, wangi lal, wangi kethore. To chakre mayot jok moko ngi cataract ma king'iyo wang'e tineno gimoro marachar kanyo, or seche moko sukari nya ketho tok wang' kanyo buang'i lala completely. Okelo chandruok e lak ma iboneno jok moko ma lake gi yiengni, lake lware, gini neno ga seche moko jok moti man gi tuo ma sukari gionge lak gi infections be mege dhok